mondo kik wago siasa e tok wach to walu bang' wach. Ngeni samoro be inyalo dhi michak ilok siasa muchak ugweru kendo ma wuon wach chak ng'wony. Koro aparo ni en mana neno ni oket gigi e tim, nikech iwacho, inyalo paro ka ne Aida Odinga nowacho kinde mokalo ni en nyidho. To nyidho no kapo ni ok ondeng' kuomi e kinde ni, to samoro kidek ni inyalo chopo kinde ma korito mondo mi nyidho ndong' kuomi, to en mana oro lelo nyaka oko. In koro chieng'e matuoyi. Koro aparo ni en wana luwo bang' wach mondo mi ne ni chopi e kare. Erokamano. Notimore maber ahinya ni jakom mar komiti mar budget ne ni kacha, kendo jatend migawo mar pesa be nye ni kacha. Ka ne ni nyasi manokikore governor, naneno kanyo ka MCA ma township Mheshimiwa Obiero Tare Kizungu Rumone gi mor putu bang' wacho ni mae hango na wuoye nyim jatend piny. To kata kamano chuny wach eni nyoko biro gi lote nono kofuayo. Victor, limbe masia mar jatend piny ne en gima ber. Ing'eyo ni en limbe mancha ne ok ochan kuom thuolo marabora. Ji mang'eny nyopo mana nosetimore. Mana kaka wambe neno ka upowa ka ino ka jei waonge go kai. Kaka no limo to jei komani ok adog Nairobi. Samane jatelo mulo ndara ma ka Elija. Tingene jei mobire pache nekech ndara no jei osebuoye ka. Jei bonyuse wuoye ndara. Nitiere mano jei bonyuse wuoye ka. Yes. Kod Lois jahocho ma wajaluongo ga Ramogi FM gi Ramogi TV. Osebedo ka go mano Kailija ndara no go goda lage je morume. Je yose wuoye ndara no ka diriyo didek. Koro manyo jatend piny otere ne. To wacho mani anu wuki joka dhi tich. Made gimene matakanya ni bonyo Kailija bonyo. Ne mite onka. Koro jopiny mapenjo ni je ne kanyo teno ka jowinjo ari adek gi joma neno mapenjo ni to wuod mwalimu ni kanyo. Gidhi oso ndara kabe. Je odhirwako ndara dala. Mana kar dhi ka ng'eni gigi be nobiro ka janeno ka ji bende laro projects. Yes. Nying ni ng'ama ohango kelo gini, ng'ama nobuko wach mar gini timre. Bende nitiere ma siasa. But gini ndara man kapoko kwanye ma Kalandin Kailija. Nya paro ka dwe mar achiel higa mar 2023 na jatend migawo e kinde no mano Eliud Owalo no kedo kendo kono kwayo jatend piny mondo mi oketie tim loso mare kendo ma kode no koro chopo kare. Jo siasa bende nyalo bedo lose, ng'ato nyalo wacho samoro kata mana jatelo machielo nyalo wacho ni en makoro kele kogo siasa ma 27 koro mago bende nyaka to atam gi atama ni chakruok mar gini kama jopi ni wang'eyo. Koro mano bende ema kelo wa Victor e penjo ari adek. Yes. Kana neno ka jatend piny otimo limbe Siaya to gi project manyo lose gi nderni mopogore. Kinde duto wasewacho ni magi gin gik maber. Jatend piny kata ka obiro wuok e telo ok obi bano ndara gi odhigo Sugoi. Ndara gi biro bedo no odong' Kaluo. To onge gima berie makelo development kata mayawo piny maloyo ndara. Koro ka ni neno kinde chien kata cha no kwano mana nderni gi nyingi gi ka en Masawa. Kendo ka en North Eastern kocha. Sani koro nderni gi no mako jal mokwano gi mana gi nyingi gi ka en Siaya. Kandalo mano kwano gi nyingi gi ka en Homa Bay, waneno gik matimore Homa Bay. Kendo nderni loso. Koro aparo ni gimanyo timo Siaya ni en gima ber. Mak mana ni gimanyo okomora ahinya ka en kaka jotendwa nyo loso. Jotelo manyoni ka nikech king'iyo e juma mokalo ni jotelo mamiru nyocha ni State House ka king'iyo gik manyocha ne gikwayo gin projects madongo mag bilionde malach. Kendo jatend piny no wacho no dhi timo negi. To magwa gi kanyo yudo thuolo tiwinjo mana ni tutam. Iwinjo mana ni tutam. Mae en thuolo ma jowa gi koro nye kwayo godo. Nikech ing'eni sama William Ruto wasewacho ka ni William Ruto ok tim gigi Kaluo nekech ohero joluo. Wanuone gi nekech samoro jo ok winji. Bende William Ruto ok osiep Raila Odinga sani nekech eko fwenyo ni Raila Odinga ng'ama ber. Ma siasa. Odiye. Chune ni nyako tim gigi nekech ong'iyo 2027. Koro sani ema wanyalo keye. Mana kaka niwinjo Mama Aida ne wacho ni nyidho mineno nyidho ni. Iwinje. Nyidho ni ok wane mwamiyo mondo miyo nyidhi. Wachaka parni ni bang' yiero ma 2022 ka nywa bet ka nywa wacho ka kwa tieko chenro achiel kuom chenro ni samoro nyiero mogik nyalo bedie mamit maloyo
nyiero mokwongo ema e koro ineno wanyierie ni to kaka wanyiero ok wanyal tang'o leke wa oko te nyaka magul kata ka ne ng'ato timo ni gimoro to in bende ok idhi ahinya kaka koro neno MCA manyo wacho orumo necha ichalo ka gima omiyi to ok idich godo ahinya dich godo to ok ichal gima idich godo ahinya nikech ka koro gima jotelo nyalo wacho e mbele jopiny ka koro en mana koras mar tutam no to wayie ni eri ibi werne tutam lakini tiyo gi thuolo no mar dwaro mathoth nikech othuolo manok ahinya ok ji te yude kuom ranyisi MCA manyo yudo thuolo cha yes ok en leader of majority yes but macha ne gweng'e thuolo ma wacho rumo ne koso jatend piny nogoye gi mbi no MCA to kata ka wacho rumo ne wanyalo understand okay speaker nyoloso eloe no nyoloso eloe MCA bingene yudo thuolo cha for the first time lakini onego beni jotelo ka nuseng'eyo gima chal timiye project ariya dek moko be madongo kopogore gi chirnigi ke samoro chirnigi bende giber ichak iduogo piny to kata gimi use chirnigo bende nitie kidhi kadongo kacha chiro gerie to ken biro koni kata gimi use chiro ne maonge to ok en chiro no kende moko noger gi county mana mag chiko budget to ka nosetikruok gi budget kaka koro inyalo ng'ini chirni gi tang'o mibi usi e iye ka value addition mabiro e chirni gi ni kanyo koro ok wadwa dhi e mbakano malach mak mana ni gima duong' mantiere ka mopenjore ni to ang'o maduong' manyo gi kwayo kopogore gi mane jatend piny obiro godo wach mangima mokalo aya mogik en niya wageno ni bedo ni jatend piny dhi timo projects gi Siaya to gimotimo kuonde mamoko ok mon county government bedo gi responsibility mar timo gik mowinjo bende gitimo nikech kidhi kaluo ka esani kidwa penjo governor ni pedhnwa gimisetimo to gisiemo mana gik ma national government emotimo gin dobed county mane governor ok adwa luongo nikech gigi chalre obed Homa Bay obed Siaya penja ne gimoro achiel project achiel motim gomenda mar jopiny modhi ma omenda ma devolution kidhi Homa Bay kanyo penji king'iyo nderni miloso gi te ok adwa dhi nikech jo Homa Bay nie gi siasa gi mar giwegi but gima duong' ni penji mi jawacho ka ni to gimi pedho makoth goyo oko en mane kopogore gi project mag national government county government bende owenindo jopiny bende owenindo mondo gipenji ni to omenda mibiro higa ka higa iko omenda makosani nyo migi malachni ang'o ma gitimo go nikech nderni miloso gi magi sirikal mamalo maloso aero jatend piny ochiwo chirni 18 momi mag governor gi gin to gitimo go ang'o maka higa orumo ma ok gipondo e projects mag William Ruto timatima meke kako timo ni to county governments bende kopogore gibedo ni gitiyo kata nitie lwasi maber e kindgi gi piny owacho mamalo nyaka wanene omenda madhi e counties bende otimo gik mowinjo bed ni gitimo mok mana pondo e projects mag national government ng'ato ka ng'ato chung' e gire ng'ato chung' e gire makoth go oko itieko wach bed 041 042 043 044 mane wach nyakwara mogi mano governor maonge portfolio kang'eyo into county mar national government losi ang'o obiro pimo no nyakwara mogi weche thoth nyakwara mogi wang'ado nam wadhi loka kama chiel mopogore kod limbe ma jatend piny Dr. William Ruto kaluo e county ma Siaya Nyoro wach mar mibadhi ma okwako agulu mar Social Health Authority en wach ma korigo e mbaka tinende ute mag thieth mathoth oselori kod jatend migawo mochung' ne weche mag thieth Aden Duale siasa ni e iye ka tiyo ne oganda ni e iye ka weche okikore Governor NHIF nogol nikech weche mag mibadhi ang'o ma koro wayalo sani mopogore kod gima nimulo gi NHIF Victor wach ni otek nikech gima miyo bedo matek mana kama iwinji keteno wajawacho pile ka ni kamomulo godo jopiny en ni japiny ma samoro nigi tuo mar kansa japiny ma samoro nigi tuo mar sukari japiny man gi tuo monego bed ni odhi yudie yath to yudie thieth ok yud gigi nikech achiel kuom gima nitie kama duong' en ni kuoni e gini jokuoge mane kwalo e NHIF ka oduogo koni tachiel mana kaka iwinji penjo tang'o mano miyo wawe NHIF jatend piny William Ruto nowacho ni NHIF wawuok nikech kuo man kocha madhano choka to dhi godo ochako wacho ni wawuok nikech gino ok mul ngima jopiny ma kawaida eko wacho ni jopiny te chakre man piny kaka yandi winjo wacho ko tenya kaman malo biro yudo thieth mak mana ni koro chalo gima jokuoge mane ni ka NHIF ka koro gichak gidog girwako lewni manyien
eka koro giduogo giluongo gi ni jokuoge mag SHA. Chien kacha ka samora mora miwacho ne gini kuonyi e gini to giumo igi kendo gitamore ok giyie. Koro sani nyo onyiedhore e lela. Victor, Aden Duale gi migawo mar thieth gi tend SHA nyisowa no osiptende manyo itiyo godo kichamo pesa SHA ni no lor. To seche gi giwachonwa ni moko kuom osiptende gi gin osiptende maonge. Moko gin mag josiasa mamoko, jood bura mamoko. Koro adwa penji e lo jopiny. Osiptal maonge tiloro nang'o? Ere kaka ilando ni loro gima onge? Nikech wacho ni nitiere pesa madhi ne osiptende moko makata osiptende go gionge. Koro samoro ken ong'e loro gima onge ken nyalo nyiso to kosiptal onge to pesa no dhine. Tiende ni kizungu wacho ni en a ghost hospital. En osiptal manyawawa. Nyawawa ni tilore nade. Koro kama chuny wach nitiere ka mok wadhi mabor. Enia kuo ogotache SHA ka Piny owacho ok dwa yie. Sama no loro osiptende gi. Nikech king'iyo kata mana Homa Bay otiyo kaka kuom ranyisi Kaluo ntie osiptende manyo loro machiel nyaka jatend piny yande ni winjo kotimo nade olose. Bang'e ni osiptal mar Achwonyo East. Achwonyo East ma era mula koso mane ken? Ramula. Maramula. Ramula ka bathe bocha kutennego osiptal moro mar ji giwegi ka lungo no kita. Osiptal makonyo jopiny dala malich. Macha mar ji giwegi. Sama osiptal nyaka mar piny owacho olor kuo mar SHA odonjeni. Pinji niya ng'at makwalo pesa ni ento karo kwalo terenga nikech mar ji giwegi jabeti nyalo wacho ni dhino fuk ng'ato. Ni dhino ofuk ng'ato. Osiptal mar sirikal kichaki kuele kare pesa ni wuok ka nang'o nikech osiptende kaka mar Achwonyo East nyaka gibed gi board ma oting'o dhano mopogore opogore e kor gweng' matayogi. Ma approve ni mai budget magin godo to mai choko magin godo to ka mai osiptani magi mai gima giremo ntiere gedo ma samoro idwa ger kata mana magi claims ma ose process magi yes. Tumo ose neno gi nengo mopogore opogore mag thieth ma wachiwo negi samoro ntiere ward moro idwa ger koro eka gi approve no omenda ma kama onego beni dhie koro sama sirikal osiptal mar sirikal bendo chako lokore kwalo pesa mar SHA nyisi nikech ing'eni gini kokwal to gi mi sirikal ng'ama kwalo pesa sirikal no miyo sirikal onge okwalo pesa sirikal ni donji ofuke koro mae nyisi ni nitiere mibadhi mogo tach to kiweyo mano kende kama koro gini leo godo chuny jopiny mogikie ni nyaka sama wawuoyeni ni neno list manyo ogol kanyo oting'o osiptende buoro kwadwa donje omako Kenya mangima nyaka sama wawuoyi kawuono gokinyi ni onge ng'ama osemak kata achiel mitere do kawuono Victor lakini piny owacho to yie ni jogi kwelo kori penjori niya ka giyie ni kwelo pesa ni no dhi e lwet ng'a mondo bed ni onge ng'at mosemaki nyisi ni jok mane migawo mar thieth gi ema kwalo omenda ni mana ka dhogino wewa winyane kaka jatend piny owuon ogo bade piny kowacho ni adier ni kuo nitiere kendo dwa keda dwa tenga gi joma kwalo mwandu kata pes jopiny kokalo kuom agulu mar SHA. Jatend migawo mochung' weche mag thieth Aden Duale bende wacho ni kor jumani kata chak jumani wageno mar biro neno ji achiel ariyo adek mamoko mimako ka itudo kod wach mar kuo momako agulu mar Social Health Authority. Winja nena nyakwara kaka jatend piny nolose wachni. Bado kuna mahospitali, bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. Hiyo mahospitali, nyinyi mnanielewa? We are going to prosecute them because it is against the law to charge citizens for a service the government of Kenya has paid for. Tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal as worse as stealing from the sick. Monday saa 8 mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. Washikwe ama wasishikwe? We will
we will close your facility. We will recover our money that you stole from the people of Kenya. Mano jatend migawo mochuni weche mag thieth kawacho ni kawuono kochakore saa 8 nitie files malawo na 1,100 gi wiye ma odhi pedho e lwet ofis mar DCI mondo med timo nonro matut ka bang'e koro ne kaka inyalo bi mak ne jogo bura kokalo kuom ofis mar ODPP kaka chik mar piny Kenya ka wacho. Kopogore kod gima PS nyocho wacho chieng' tich abich ka en Ramogi TV kod Ramogi FM atwaka achiel kachiel mondo bedo go gi nyawadwa Joyce. Governor, gini ludo age nikech ing'e ni gimiluongo ni thieth en gima chiegni ahinya gi chuny dhano ndi maka mila nitiere ji nyaka wuoye nyaka goye mbaka ochuno walose magi walo mago yuma jatend piny walo Aden Duale walo Sha walo ng'at madhi manyo yath Ramula sani mok nyal yudo yath Victor ng'at madhi manyo yath mantiere Homa Bay hospital madhi manyo yath sani minyiso ni ok nyal thiedhe gi Sha to chulo Shano ema winjo pek mar gino miyo masani dhi konyore ok bi nyiso nyathi mane iye ni nyathina rit monde matin Aden Duale jotero nying ji 100,000 gi wiye ang'i bi nyuoli kata godhiambo ka joko osemaki en koriembe hospital to inyore mana kaka winjo inyoreno ng'at mamanyo thieth sani no onego be ni giloso ka joge ne Victor sama pod gichiwo mana singo ni bi mak jogi Victor sirikal nigi intelligence je wacho ni ga pile kadi jogi makwalo pesa Shani ong'egi to gimine na nyisi ka machalre gi gin nekech nitie information mang'eny mabe wan go moko ok dwang' wawach kate ka ni idwa mak ji te machamo omenda Sha to kata mana Duale ok de gol list modwa golo no nego be no lando ni wasemako wasetimo kama jogi makama gi osemaki sama weni nikech wan gi gimiluongo ni criminal justice system yes regulations mag Sha gi chik adier maguro agulo ni banka ministry oseyudo ni nitiere kuo mar pes jopiny to en tij DCI matimo nonro DCI chwalo file margi ne ODPP ema nigi teko mar mako bura ok ministry yes ok ministry criminal justice system nekech mae ok en civil case makoro Duale ema dwa kaw gini katero en owuon be onge kata mana power Duale onge power mar kaw list kotero ni DCI gini ko bedo reported obedo a criminal case ko bedo reported kaka criminal case DCI timo investigation ka itidhi yomo joka kaka gimako ga mamoko ka osemak gi mamoko to koro gini ni elwet obila ni elwet DCI temi winjo ka nyisi Victor ni katong ni mako ji to de mak ji te makata ng'ama de mak ji no be ok de mak ji itemo wacho ni onge gima nyien madualo onyisowa onge gima nyien monyisowa dine warito wach kuom DCI ni wasemako ji maromo kama maybe joint presser mar ministry mar health officials gi DCI ni wasemako jogi wadhi process gi court tarik makama jok manochamo NHF ka NHF ka pok wabile Sha donge gin Kenya ka donge gi ngima kendo giwuotho mana kaka joka neni Kenya kae to nochamo NHF ka nyisi ni lewni ema jogi oloko ongoke ka oloko mana lewni koro jopiny to ka ji wuok ti wuondo ing'e ni gimokonyo Shani en ni odhi ochok pesa ni wang' achiel koro chodhe yot emomiyo iwinjo ko hospital achiel omuke malach to gima nitie ka mondo awene kenogo wiye en ni mibadhi mokwako Shani ok en mibadhi momako osiptende gi kende nekech do mako osiptende gi kende to wego osiptende gi de koro ni yete to wuon osiptal bende wacho ni temane mondo aul kaka nuwa chiemo kodi nekech ng'at ma approve payment gi en malo ka Shaka ang'o ma mone timo verification mondi nekech ok onego be ni chulo pesa kokitimo verification kech magi moko kuom gima jatend piny William Ruto nonyisowa ni sani koro ok bi chulo omenda ma samoro ng'ato nodhi thieth mane ok otimore to setim nade osejuoge pesa kae titero gini malach koro wayudo ka mae kendo koro ema koro peki ema kata NHF cha mibadhi mane nitiere koro ne bet bebe nekech ma en koro ichwale kojuol ing'ene Shani en koro opek en koro ichodhe kojuol kong'eny aparo ni gima onego be ni jatend piny wacho ok onego chako duogo wuo oko e lela nonyiso jopiny ni jok mane okwalo omenda go nwabiro mako gi kia ni jogo timo nyaka njo wach gino ndalo 4 nikech joma authorize payments nitiere log tich mar Shaka
gin ka shaka donge joma oro kwayo ni chulwa nikech watimo services gi nikech giywak ni nitie ute mag thieth mamoko ma bende wacho ni gin gi nitiere procedures mamoko ma gitimo to gionge kod thoch gi mag timo gigo te bet gin orure dhi tim nonro ni maber moka bi wacho ni ka ken bok bi wacho ni ka ibiro fwenyo no osiptende mamoko miloro gik mana kaka iwinjo wacho ni nitie osiptende maonge eka nitie osiptal manyo obedo register to kawo dweche 2 to sechak chul gi SHA. Osiptal nitie manyo obedo register nigi jumbe 2 SHA chulo nigi dweche 2 SHA chulo to mantiere e SHA kaini aparo ni gima liche moloyo ni wajumbe wa be koro ling'ie gini nyaka joma ne nyalo wuoye gini be koro ok losi gini jopinye ma hinyore. Wang'adi mana matin jood bura mane bwo chenro miluongo ni Kenya mpya moting'o Anthony Kibagendi gi nyocha olose bunge mar piny Kenya gi Senator Sifuna ka kwayo ni gibro dhiro wach mar thich oko jatend migawo mochung' weche mag thieth e pacho ka Aden Duale. Kata kamano Duale wacho ni en onge kamodhiye onge gimoro moro obro yienge obro mana timo tije mar daro achudhe manyako mwandu mag jopiny kokalo agulu mar SHA. Kama kaka Duale ni nyoloso Nyakwar Mogi. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi nijiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Maana mtu ana claim pesa ya kwamba mama amepasuliwa tumbo akatolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Watu wamekuwa matajiri wakikula pesa ya wagonjwa. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi nijiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii? Ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Unaona mtu ana claim pesa ya kwamba mama amepasuliwa tumbo akatolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Watu wamekuwa matajiri wakikula pesa ya wagonjwa. Mimi ni msema ukweli, mimi ninatesimama na haki, mimi siwezi kula pesa ambaye si yangu. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga, sasa mimi nimetoka government printer tumegazeti 1300 na turudi nyuma. Mano jatend migawo mochung'ne weche mag thieth ma wacho ni en onge kamodhiye ok obigwe tao ken gini bet oduodore kendo tuomore kaka governor wacho ni gini ogajore jochiemo ng'eny. Ing'eni kama wabede mwachoke weche manyien wach mar sekta mar thieth ni waseluwe matut ahinya kendo weche mwayudo ng'enyie ibedi ni samoro ng'eny molo kata mwatere yamo nikech watere yamo gimoro amora mapok wayango hie kata tiende to moko bende samoro intiere gi wach to nitie nyaka kaka itude gi machielo koko nyalo yudo thuolo mar dhi yamo nikech chike be nitie matayo chenro mag tijni. To mokwongo ang'eyo ni samoro nyalo bedo gima iwacho ni unpopular to anyalo go wacho ni wago okang' moro achiel sekta mar thieth ni kokalo kuom Aden Duale. Rem nyalo bedo nitiere taparo ni atua makoro sani obiro godo no mak mana ni siasa ema koro thoth e iye to en atua maber manowinjore bed ni wasetimo chon. Inyalo paro e thuolo mar higni moko ma dirom 4 mokalo wasebedo kiyudo ka sekta mar thieth en achiel kuom sectors ming'iyo ni mibadhi otiape ahinya kaluwore gi report michiwo gi ACC ma higa ka higa. Kendo ing'iyo kata mar report ma higa ni migawo mar sekta mar thieth no obedo thuolo mar 2 kaka migawo kaka sekta mantie kod mibadhi mathoth ahinya. Ing'iyo kata kidok chien nyaka higa mag 2021 22 kanyo sekta mar thieth en achiel kuom sectors mane ing'iyo ni mibadhi otiape ahinya. Koro ma nyisi ni wadeko e chako timo pedha makamagi kendo en deko ma nokunjore bed ni wachopo kaka pod ochak neno ni kar inyalo siem ji mondo mi gidog tielo nikech ling ma sekta mar thieth oseling godo ka ok nyal tim apedha mar golo oko achudhe ma yako sekta ni emosehinyo osiptende mathoth to emosehinyo kuonde mamoko mag thieth mathoth. Kech king'iyo kwan osiptende kuom ranyisi osiptende mag ji giwegi kiwe mag sirikal molor gin samoro nyalo kwanogi
to king'iyo mag ji giwegi molor gi thoth ahinya. Ng'iane report mano chiw koda nyocha ni mecho chiw koda KMPDC ma bende ng'iyo sekta mar thieth kod kwiri mangima. Ma kaunti ma Homa Bay kende nitiere koda osiptende mag ji giwegi ma ohewo 50 gi wiye malawo mana 80 kucho miloro nikech moko nitie ma onge lesen to moko be nitiere ma lesen gi ok ochopo dwaro mar chik. Moko be nitie moketho chike mopogore opogore. Koro kara kamano chima koro wasani wawacho mar okumba nie. KMPDC loro osiptende gi to gin osiptende ma samoro osetiyo kuom higni mathoth ahinya ma bende japiny manie kor gweng'no dhier manono ni to osiptal mosethietho ka higni 30 ni to kawuono lore no onge lesen nade kar osebedo kotiyo nang'o. Koro ng'isi ni sekta mar thieth ni osebedo gi to seche mane jogi ne puodho osiptandno e bwo agulu mar shani mane kama penjo wuokie nikech ing'eno osiptende kaka tayo chenro maggi nitie gimiluongo ni inspection manyaka tim titime kinde ka kinde. Osiptal nigi lesende mang'eny kabisa mathoth marach kech nitiere sekta ka sekta makadho nyaka jo askache mag county pod kadho mana osiptal kuon menyo. Nitiere apisas mang'iyo ler mar alwora to gi ngima oganda miluongo ni public health ng'iyo kuondego. Nitiere joma ochung'ne ng'iyo kwiri ng'iyo ni to in gi kwiri mane. Nitie joma ochung'ne kata mana jo KEBS gini ochung'ne ng'iyo ni to mwandu ma un go ni tarige mar kethruok cha osekethore koso pok ochopo. Yath ma untiere go ni tarige chal na. Nitiere gik miluongo ni inspection ma pod itimo kinde ka kinde. Magi osebedo ka timore e thuolo gi te to osiptende gi wacho ni tiyo maonge lesen kendo ong'ad gi oko. Ang'e kuom ranyisi mane ochiwo ranyisi mar Kadongo. Ang'e koda ka osiptal ma apana nadongo ayudo ka adongo ka en osiptal ma kata ka ne one skul te mane wadhiye. Koro dhieri ni to thuolo ni te osiptal ni osebedo ka en otiyo tiwacho ni oonge lesen. Nyisi ni kapo ni notiyo maonge lesen to nitie ng'amoro mane nyodho gimoro kamoro kata ng'ama noninde tich kamoro. To nyisi ni samoro ko osiptende gi osebedo ka tiyo kama to kidek ni samoro lesen miwacho ni gionge go ni en lesen mapuodhe mondo mi otim kit thieth moro. To nyisi ni koro kit thieth ni osebedo kotime ma ok opuodhe. Ji adima osiptal no koro samoro osenego. Ji adima osiptal no oseng'ol. Waseneno koro ka osiptende moko ma samoro kawo remo loko ne ng'ato remo marach ma ng'ol ng'ato ma samoro ng'ato koro ok nyal bedo dhano kendo. Waneno osiptende ma samoro dhi ipimo ng'ato tuo marach imiye yath mopogore ma dhi ketho koda ka dende. Koro gik mathoth osetimore e sekta ni mar thieth. To king'iyo ni budget mokalo sekta mar thieth no oketne maromo mana bilion 138 kendo ne en medruok mar atamalo 8 kipimo kod omenda mag 2024-2025 manyiso ni sekta ni nitiere kod dwaro makende mar mondo mi med jiwe korka budget. To ka koro ijiwe korka budget to jomoko bende pod nyodhe gi e bwo mesa to nyisi ni ok wan kama ber kod ka ngima oganda. Temo miya wacho ni en gima ber ni Aden Duale obiro mondo mi odok e it oganda ni sekta ni osebedo ka nitiere kod weche kata obedo ni koro inyalo wachi nyachiel adek en bende pod inyalo se komachielo taparo ni koro osegolo dok e it oganda kendo oganda ong'eyo ni koro sekta ni nyaka menye mana kochakore kod japiny kuchocho ni sama intiere osiptal nyaka bed ka in bende inyalo golo duondi oko ni gimoro rach ka gimoro rach ka machalo kama. Erokamano. Adwa ni make mana gi kanyo mondo wadhi e break matin nyakwa Ramogi Ajwang'. Okadwa ni wachno weyo jowa mawinjowa kokalo kuom redio Ramogi FM kar chunje Lund nikech gin weche mag thieth momako ngima oganda. Miya paro ndalo moko higa mar 2011 aparo ni gavana ma sani ma Kisumu nobedo jatend migawo mar medical services to weche mag NHIF ne bede chendo kaka koro chakoro chendo sani. Gima lit ahinya nyakwa Ramogi ngima mar dhano e bwo piny ka ni ng'ama tuo en ohala ne joma ngima. Wach malich ahinya. Dhano nodhi kanye kuom dhano. Yani humanity no lal kuom dhano koso nang'o. Waduogo kendo fuono matut wachni kaachiel kod weche mamoko mathoth bende e chendo ma kaka wanene. To bende in ka en japiny ng'iswa ni to SHA ni bende tiyoni kama intie. Kisetiyo kode, kisendikori. Kitemana ka ma en kaka wanene e Ramogi Radio kaachiel kod Ramogi TV.
believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuana tolsa ni kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Wanyalo timo arus marwa kiny. Iwinjo mano, Sanju bendo yie ni kiny waro arus. Weri ni gimoro ahinya. To mana machiegni kae, anadhi mae mor man godo ni te. To donge wacha wadhi arus mar nitino to kik wach ne pari, eh? Bro bedo surprise kuom nitito kod pari. Bro bedo mor maduong' kuomgi. An gi buok matin pari. Midhiero ma anadonje gi sani. Ok anyal yudo konyruok moro amora. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye.
Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Mana kamano nya kwara Mogajwang kendo machiegni ka koro to weche manyien adimba dhi nyime kod Collins Okaka e Ramogi FM kar chunja duo tinende wasomo mokum ote mabende wayudo kokalo kuom line mar studio ka erokamano ahinya Fares Odhiambo ng'isa kaine SHA tiyo nyocha ochulo na bill mar hospital mar 150,000 kamino odane tuo na chulo mana 20,000 kende anamor gidwale ni mibadhi nyaka kedgo adua atenga. Okay, makadho juma eni sekta mathieth ka osebedo gi chandruok mapek ahinya. Okang'eyo ka wabende wabro atene universal health coverage nikech weche mag mibadhi. Onego miuru support ng'ata ng'ata madwa kedo gi weche mag mibadhi kokalo kuom agulu mar Social Health Authority. Machielo kaendi Joseph Odao kane kombato erokamano ahinya ikona kanyo ni kaka Fredo wacho no eni waol kod wach makinde ka kinde jatend piny gi CS Duale nyaka wane action enobed wach nyaka karango Felix Ojwaka kane Sat Beach maka juma weuru seo sirikal bad migo mar thieth tiyo maber kendo kendo gi cartels mane SHA gima ber to ber Fred o insight jotuo against bad migo mar thieth. Okay, kamane kaka embo nene okwera mogi neno maler an mindayo anoyugis SHA tiona nikech na chulo for 1 year. Okay, H Otieno from LD jatendnuoyo gimane osewacho obiro mako jomibadhi. Okay, news onego beni no se mak gi chon mane gima ogeno winji. Machelo ka endi Ben Owiti ka wogwende maga chuodho maka juma amora enya you guys are on point. Nyaka waluong kijiko ni kijiko opao no pao. Wach mar shani en agulu ma jomoko tuombe nitie gik moko manyalo mako dhogi e Kenya ka. Ere gimomiyo ilore ute mag thieth to jomoko poko mak nyaka kawuono irito ang'o? Ji owe walo kodwa SHA ber to kata kamana chudhe moko ema orwako lewni machielo ka omigi nying mar batizo from NHIF to Social Health Authority. Maka juma gima chanda ahinya en wach mar press conference kinde ka kinde. Onego jo Kenya winji ni nitie jomoko ma osebedo arraigned in court kata osemakgi nikech weche mag mibadhi mar SHA nyaka karango. We are tired of empty rhetoric gi press conferences kinde ka kinde to ji ma omaki to bedo maonge. We waritane ni saboro bende wanabed kod files motene DCI koso nang'o. Otherwise tich nyaka tire. Okay, Victor iwacho adier ni ng'ama tuo en ohala ne ng'ama ngima. Gini lit kabisa ni jowa chandore kamanyo weche mag thieth to ute mag thieth moko iloro. VOJ gi Ken Muga gi governor ang'o ma otimore ma ute mag thieth moko manyocha tiyo e bwo SHA koro lori. Dibe nitie gima sirikal ong'eyo ma ok wang'eyo kaka dhano to ng'ama ne opuodho ute mag thieth gi ma okedo gi e bwo chenro mar Social Health Authority. Ma e penjo ma osebedo ka chandi kinde ka kinde. Okay, Victor an chandruok mara en niya mitoka ka okos accident nikech makosa mar driver mimako koso mitoka mako rimako nikech loro ute mag thieth go to kuonde moko ji ni mabor gi osuptende. How will these people access medical services and care? Donge owners mag ute mag thieth gi ema onego maki then be processed in court koso
idok ayweyo pacho. Erokamano ahinya. Victor, jatend piny nyo biro siachwa ka, jopiny norwake maber, kendo mano gima ber ahinya. Wan gima mora en ni bridge madhogoe igero, kendo contractor ni e site. Gima kwa jotendwa en ni sama giromo gi president, giwache gik moko manyalo kelo geno, to kweche moko mag siasa helu. Kaka Fredo wache no, ni ok ni jatend piny ohero oganda Luo, to ma en for his political convenience. Emomiyo magi te otimo. Koro jowa bende nyaka ti mariek kod nyidhoni. Erokamano ahinya. Victor, wach mar SHA an director mar Conims Academy Kabondo. Amor kod chenro mar Ramogi chopo na yo makare. Wakwayo sirikal mondo otim nonro mapiyo kuom tuo makoch ma osieko kod nek mag oganda aoyaye. Okay? Mane ka kondika ka some no. Ka dipo nitiere tuo moro ma osieke gwengu kanyo, to be inyalo wachnwa wacha ka mondo waluwe. To kaka yore ni bet ka samoro okodonjo maber, kata kamano erokamano ahinya. Jopiny winjo kanyo kuwuoyo, en sa 3:07, Governor gi Ken Muga. Jopiny wuoyo ahinya ka otudre kod weche mag SHA ni. Gini en gima dhano. Aparo ni nitie winjo penjo jomodongo te. Gin comments ma ok apanti gima nyamede. Makmana Felix Ojuaka ma Ukasat Beach. Yes. Oyuak ni isiya jopiny kuom sirikal. Isiya jopiny. Wapar ne Felix kama e juma mokalo ni. Jumbe ariyo mokalo. Nitiere osiptende moseloro tich. Ahinya thothgi gin mag mission. Odhi kaka Mega obro fwenyo ni nitiere osiptal moro Western mosetiyo kuom higni 100 gi wiye manyo olor nekech sirikal pok ochwalo pesa mar SHA kanyo. Samo osiptal mosethiedho dhano 100 gi wiye ni e kuom higni 100 gi wiye ni to olor. Mano Fredo ke moloro. Mar ariyo en ni nyocho neno ka riwruoge mag osiptende mag missions motelnegi gi jokanisni owuok kendo giywak ni kuom thuolo malach omenda ma sirikal onego ma gopgi ma sirikal nigodo. Momiyo koro gichungo tich moko kuomgi. Sama gichungo tich ni nitie joma nye tiyo kanyo ma tijgi orumo. Nitie joma ne supply mwandu madhi kanyo ne tijgi orumo. Gima miyo tijgi rumo ok ni sirikal pok ochwalo omenda. Sirikal ochwalo omenda lakini dhine osiptende moko winjo yud pesa no. Mano puonj ma Ojuaka nyaka ng'im. Sama wabet ka wano kwan ka mar wacho gima ber ma sirikal otimo. Tijwa en ni rem ni kanye mondo mi sirikal ochop rem no kae to jopiny dhi winjo maber. Ti sirikal oyier kendo mi mandate gi jopiny mondo gitim gima owinjore gitim. Tijwa kaka jofwambo en ni fuok ni kanye minyalo ridi. Sama fuok no ridi ma sirikal odino bugo ma samoro otuchi moro kata ng'ato ne ywa godo omenda e dero to jopiny winjo maber. Samo loro osiptal kaka koro jawinjo moro penjo to osiptende gi samo loro gini. Jopiny manyo konyore kodgi. Tiende ni ng'ato koro dwa wuok kilomita malach. Ng'ato manie thiedho Ramba kacha kata manie thiedho Ramula koro dwa wuok nyaka osiptal magoro. Kata dwa wuok kanyo nyaka koro Homa Bay. Tiende no tiyo gomenda malach samoro ne tuo mana matin ma samoro dhi e lab kacha to nwang'o yath. Koro loro osiptende gi bende ok en solution. Solution en ni kuonde ma gaps nitiere chalo nade mondo mishano en idea maber. To ere kaka inyalo tiek mibadhi mokwake ni mondo idea mano biro go mar konyo jopiny ni. Obed ni jopiny yudi e konyruok to ok hinyruok. Wach magima mokalo. Nikech konyruok ema ji dwaro. Osiptal en kar geno. Ni kituo ti geno ne dhi chango. Ng'ama dhi osiptal nikech ohero ni an kawuono an awinjo maber wadhi osiptal dhi amose e daktari. Onge nikech sabe onge. Ng'ato ka ng'ato dhi osiptal nikech nitiere gima hinye. Omiyo gini koloke ohala miluongo ni commercialization of the health sector. Koloke ohala makoro ji yude ji nweng'e mana kaka winjo moro wacho kanyo ni joma ngima en ohala ne joma tuo en ohala ne joma ngima. Ok onego bed kamano. Ok onego bed kamano. Ken, jopiny oloso. Nyama tuo en ohala ne ng'ama ngima. Wach malit ahinya. Gima eng'eni bende wacho ni en adier ni tuo to nitie. En ka seche moko ji gwere mbui ka wache mare prep ni ng'ama wuok e piny ni ka ngima.
to kuom adieri onge ng'ama bende der ni otho. Ji matin ma samoro yiero mar kawo ngimagi oko, iwacho ni gitimo kamano nikech gin kod paro madang'ni ma samoro ok otime gi pache maliwo owuon. Paro madang'ni emomiyo samoro kawo okang' ma kamano. Emomiyo thothne iyudo ka en gima ikuong'o nikech ng'ama ohero mondo ngimane orum onge. Koro aparo ni ng'ata ng'ata kamoro amora manitie, dibed ni paro ni ka ng'ato tuo to en ohala ne in, nikech samoro kit ohala mitimo en mar dwaro ng'ama tuo mondo otimne thieth, kata ng'ama osenindo mondo olosne kama inyalo kowe. Nitiere jokuny buche ma ikete ji kane ng'ato koyueyo kata ike ng'ato kotho. Tinde neno ka be ok time nono ka itime nono kinde ma nwadongo cha. Ti nyaka mano be ichulo. Nuti ka cheka to gweno moro emilunyo. Moko be nitiere maka buguru moro jolita bich, buguru moro koseywane bathe kanyo to gin gi ngufu mar kunyo. To sani mago be tinde koro ichajo. Koro samoro tho ng'ato adier en ohand ng'ama chielo. To gima duong' ahinya, kata ng'ama koro sechego neno kamano ohala no, en bende ok dogom mondo bed matuo. Kendo ok dogom mondo tho. Kech wate wan gi lek, to lek gi iyudo ka gin lek ma diher mana dak ramigni 1000 eka mondo michop lek magi ma samoro mano bok nyal romi. Koro ng'ato dwani mondo dak ngima mochwere, ma geno mara weche mag injili bende nyisowa ni samoro entie bang' tho. To gima duong' mokalo, nikech wate wadwani wabed mangima, wate nyaka wakony sekta mar thieth. Omiyo nawacho ni japiny nitiere kod ting' maduong' ahinya mano ni sekta mar thieth ni oluoke obedo mano makare. Sani sekta mar thieth ni en e lwet sirikal ma kaunti, to pod en e lwet sirikal ma malo. Nikech kuche ma pesa thothne wuoke, ka pesa dhi piny mondo mi koro kony godo chenro mag thieth. To kanyo bende ma pod itaye chenro madongo ahinya. King'iyo kata mana wach SHA ni, itaye gi sirikal ma malo. Agulu moyiedhi. Jatend migawo mar omenda pod nitie, otayo sekta mar thieth mangima. Governors gichalo koro gin jolwet sirikal mamalo korka sekta mar thieth. Koro ting' nitiere lwet jatend piny, ting' nitiere jatend migawo mar thieth, ting' nitiere lwet counties, ting' nitiere lwet ng'ata ng'ata. Mano ni sekta ni orie. Keni jo FM Erokamano ahinya. Solomon Atito Kafaya, kiwinjowa inyalo yangonwa ni to bende waseduoga yamo tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono, kapodi ibiro chuno ni mondo asom temo moko ma bende choponwa ka nyakore Mgajwang'. Weche thoth kaka ne wasewacho gin weche mamulo ngimani. Tarik 1 dwe mar 9 higani, chenro mar kaka wanene. Nitiere ng'ato ka wacho ni maka juma adiri makende en ni kama bet iwacho ni ber, kamarach bende nyaka siem. Mane mamiyo sirikal thuolo mar loso kamarach. De weche mag mibadhi onge di koro sirikal ok lose. Kuom mano, kik ng'ato ose panel mar kaka wanene kuom soko richo manitiere chenro mar SHA. Paro to ber ndi kaka time marach. Fred ma ote mar Jako Sodo. Wach SHA to tek. Ing'adwa pesa mathoth to services to onge. Nyocha dhi manyo thieth dala. SHA mara ne dwaro gik mang'eny mondo wayud thieth. Jako Sodo wuod Kinyasaga sindo nene kamano. Maka juma SHA to tiyo. Mana wach mar mibadhi no kende mako ng'ado oko to biro kelo konyruok ne oganda jo Kenya. Erokamano ahinya. Machielo ka endi bende wacho ni maka juma oyawre. Thieth en gima duong' ne ngima dhano ma ji ok onego bed ni walo kod thieth mar ngima dhano. Odhiambo Joseph Kombo oyawre uru jomadongo ma wuod Alego Agulu. Gima timore sekta mar thieth en ni joma tuo sani en ohala ne joma ngima. En wach marach ahinya. Nyocha ne osuptal moro Kaluo ka daktari nonyisa ni yath onge sechego to SHA no se kawo ting'. Ok ang'eyo kaka gitiyo wang'ni. Gini chando ahinya. Lydia Onyango en opuoyo mana chenro kuom mulo chuny wach. Afuayo nu kanyo uduru te studio. Ngima dhano en gima ok onego tuggo kata matin. Kendo ok onego lokgo ohala. An asiro jatend migawo mar thieth gi jatend piny kuom okang' ma gikawo mar kedo gi achudhe ma sani koro loko ohala kon ngima jotuo. Erokamano ahinya. Mogik no to kabe timo joma dwaro 2027 wabro mana tiyo kodgi sechego koromo. Sani wayalo weche mag thieth kod ngima oganda. Koro akwayo jowa ni ka in gi ng'ati moro ma chunyi gombo no bede kom moro 2027
rit kode IBC wan go ka tarik bende koro wang'eyo nikech katiba marwa ma hike 15 ka koro kochopo kinde no to inyalo mana timo kaka owacho no ma kik waketo duond DJ ndalo Azimio ne DJ apana data mchanganyiko ero kama na ahinya aparo ni manen guidance maber ahinya osiro ng'ato nitiere kaka ginene okwera mogi dada Nyakusi wach mibadhi manie Kenya ka chalo guonyo kendo gini ma ose miyo ngima osebedo mapek ni anomite Victor Woodside Konyango kano Yugistown konyoe uru SHA closed hospital moro ka manie gweng ginom. Now the only one left is Kindu Muslim Hospital, but very far away. We don't understand what's going on. Why can the health ministry arrest the health workers in charge of the malpractices instead of revoking the license of these facilities in totality? Okay. Lachna inyane jotendwa sani koro lingthie wachni. In bende ng'ati mipako e by election no rit kode tarik 27 dwe mar 11 with the due respect to Miti Victor Woodside Konyango une ma un gi teko matheo gi ana onge gi interest kasipul mago nyumumbo to jomumbu joma riek rieku no tiuru gi rieku no tarik 27 dwe mar 11 nikech oporo sego wan gi mabro timo kama licha ahinya banka don buje mag siasa osepiedho joma gidwa chung wabro luongo e debate ka mondo ng'ato ka ng'ato os gima en go. Victor, jawinjo moro ogina wacho wach moro kanyo maber. Yes. Hospital mantiere Woodside makoro kolor to gichomo Kindu no. Yes. Ng'eni sirikal mabende nyo wang'adi mana matin. Akafayo ng'isa ni waseduga yamo. Kendo wagwero kamano ne joma ne winjo kokalo kuom Ramogi FM kar chuny jaluo wane yamo kendo e rapim mag frequencies mopogore opogore chenro en kaka wanene okinyi masani. Fred wach poni lweti. Loro sitende go bende oken solution Victor. Nikech kata moloro mag ji giwegi gi ipenjori ni to ang'o mamiyo ng'ato jopiny mathoth weyo siptende mag sirikal to gidhi e mag ji giwegi Victor, ang'o momiyo ji dhiga hospital ma private gi gidhi ga achiel momiyo gidhi e private momiyo gidhi e private gi makata ng'ato ochugo mare moro matin kacha en niya private ni en ng'acho odich gi pesa ibiro donjo tithiedhi sana ma sirikal ni kidonjo saa achiel kidonjo saa 2 to ibiluri kama makokidok koni masama ng'ithiedhi en saa 8 to kitieko bende kare daktari mineno ni kokidwa ndikni mana Panadol midhi nyiewo mana oko ka to ja private cha teni ng'eno odich gi pesa ni maka kidonjo cha to osechak ng'i mana gi sana koro loro gi bende oken solution nikech loro gi ni bende miyo ji dhi mabor king'iyo kata mana mag piny owacho makoro iloro gi anaparo ni gima jogi onego beni timo ni ka gi identify jok makwele i osiptende gi to joge migolo mano ka en hospital mar piny owacho kuom ranyisi kidhi Ramola kacha kose nwang' ni to pesa ni no odonjo gi e lwet ng'a gi ng'ama no chame jogi migolo ministry nyalo kata mana oro jok mamoko mawuok kata mana e county to mondo siptende gi kik lor nikech gikonyo jopiny sama ng'ato dwa chako wuoth kodwa ya Kabondo ka nyaka ng'odhi Oyugis ing'eno tiyo gi gari samoro bende en dayo samoro bende en tuo ma samoro ok onyal bedo wi apiko kaluwore gi koyo koro magi gik monego bende sirikal ng'iyo to mar sirikal emomiyo ji yawo ute mag thieth mag ji giwegi mondo kel konyruok machiegni gi jopiny tiende ni nitiere fuok ma rem mar sirikal osiptende mag sirikal gi oweyo fuok moro kanyo mokwongo gionge yedhe ka sama gin gi yedhe samoro jochiw thieth bende onge jochiw thieth bende onge samoro be kidhi kuno ting'iya kama ineno nurses gi jong'i mana kama ibiro kawo seche malach maka ni donjo okinyi tibiro thiedhi saa 8 to saa 8 ni samoro ne in gi wuoth moro mabe ni idwa ni dhiye samoro bende budho malach koro Victor nitiere wach ma wawacho kacha kapok waduogo e radio mi winjo wawacho ne tuo kata jotuo en ohala ne joma ngima mi winjo jawinjo wa moro bende odhi owacho cha wapenji penja achiel kende japuonj chamo kalamu wan wachamo lendo manie gima wachamo ka daktari chama ng'o sama daktari manie hospital imiya paro wach moro ng'ato nopenja ka iparo ni mechanic sama in gi gachi riembo gokinyi sama olamo Nyasache mondo yawne odiochieng' olamo nade
gachi okethore mondo oyud ohala bas to gachi kethore no oriwo nyaka yud ajali ng'ama loso kuom hamarach saduku mag kano joma okoge ipani en kit alam mane molamo gokinyi makunjo ka nduru ni kamoro mana kaka ken wache mana ngima nalo moko nogo mbaka gi okwawa kanaro mana otoyo otoyo be daktari mana wacho otoyo be daktari ng'e penje penjo no sami chiyo kiji tilamo ilemo nang'o ji otho mondo yud joma wagik kama dhano wadue puothi kama dhano wadue puothi ni nyalo winjore lakini oko gik e sekta mar thieth nitiere gik minyalo wal godo iwinjo ka ken wacho kacha cham ni wagiki e kinde ma dhano onge oruma ma kata yande chon ka dhano ne ng'ato ninde gweng to ni winjo ko wacho ni jokunyo ne dhano biro kunya kata ka niele mikunya to ang amuna more moket ne godhiambo kacha to tinde kijende biro ma bang dalade to giwacho ni wane mumiyo watija gise biro mako to gin jo gwengi na nyuola ni wane mumiyo ang'o tich mar kunyo yudo ka ng'ato nindo to onge oruma ng'ato sepenyenda to kwane mu biro miyo wagini watim fut ka fut igo ni bei koro chon chane ka juti ko to ji manye bana gwena moro magigolo godo lop tiendgi iwacho nang'o gilo godo lo godhiambo no otieno no to gitiekore tinde pinyo gika ma gimoro amora ma inyo ng'ato en ohala teko marufuki magoli oko gima hinyi en ohala to gigi nyalo timore kamoro amora lakini ok sekta mar thieth nikech ng'ama yiero mondo mi obed matuo onge Victor ng'ama lungo tuo ni tuo koro bionge samoro kidhi makori neno kaka dhano thagore hospital kama eke jotelo gibe ok bi hospitende go gin ka gituo to gidhi ema odonje gi gari maduong emomiyo gigi ok giwinji kodonjo to en kata shano boko dij gone kech en gi insurance makore lach mithiedhe ka samatino winjo ka malaria moro maketo seidho ndege otimo nade odhi to ka gidhi hospitende gi Victor magiyudo kaka dhano nywandre mantiere hospitende moluwo ji ariyo otanda ngine samoro kwa wuyo kama to samoro ng'ato wacho ni wa insight jopiny wan tijwa ka en ni mondo wasiem fuo kuonde mantie mondo serikal odin miyudo ko luwo jotuo adi ariyo to pesa mochame e shacha no oromo gero tedni adi dongo romo gero hospital dongo romo kelo yath hospital samo cham pesa ni to yath to ngi hospital to kinjo telo chung'ie gi siasa magi fuge ma wadwa ni mondo din makata ka sha tiyo ka kotiyo no to fuge mantiere nikech ka onge mibadhi jatend piny da okolose duale ja okolose nyaka chik mibadhi ni nikech pesa ni en pesa jopiny okay bedo ne mibadhi nitie momiyo gilose ochuno gi emomiyo gilose okay kapok wiwa wil yes samane wapenjo gimomiyo siptende mag jiwegi obedo mathoth ahinya gweng achiel kuom wach mane wang'iyo ma winjo ka Fredo kelo kanyo en ni remo osebedo siptende mag piny owacho kendo makoro chuno ni jopiny nyaka many kuonde mamoko mag nyalo thieth koro matie niya chiro osedhi oyawore no siptende mag ji giwegi makoro inyalo yawe chiro ni inyalo yawo siptende gi to kendo yudo ka kendo chudhe moko miwinjo pod iloso kuom gi e sekta mar thieth ka odhi ofwenyo ni kare inyalo ket nyawo siptende mag sirkal mondo thuolo nen mondo yawo siptende ji giwegi jogi emo chako wuok e siptende mag sirkal gi gin magi chak giyawo siptende gigi mag giwegi jotelo nitiere kod ting' mar menyo ni to sekta mar thieth itayo nade e kuonde ma gintiere obed jaod bura obed MC obed ng'a nitiere kidieny manyake makie matin kata bedo ni samoro thuolo kata teko mari mar tich ok oketi achiel kachiel e menyo wachno to yudo ka nitiere kaka owinjore bed ni donjori e mar ng'eyo ni to ganda mari nitiere kod thieth gi somo garita machalo nade iwinjo ka dendwale ywak ni jood bura makoro sani dwani mondo gwe taogo gin tiere kod ute thieth magiyawo matieni nyisi ni mondo mi kapo ni ng'ano yawo od thieth machiegni kod od thieth mar sirikal to ok dohere ni koro kastembege nikech koro jotuo gin kastembege dhi osiptal mar sirikal to weyo mare owuon mar watiyo gi dhok mar private weyo mare mar private moyawo cha koro manyiso ni nyaka ang'o manye yo monyalo thiro godo mar sirikal cha nitiere joma timo mano makata koyudo ka nitie laktar moro maduong' ma e osiptal mar sirikal tang' no wuoye kode mondo gam ne yedhe kocha cha olok ne obede osiptande ni koro magi mosethiro sekta mar thieth koro sekta mar thieth osecham ga chudhe e iye kanyo giwegi emomiyo nowacho ni wadeko
e chako apedha ma kore timone. To ka en apedha mitimo adier to time yo makare makata jood bura miwinjo ka Aden Duale wacho otang' lwet adek moyieng ni jood bura adek kata jaod bura aseloro osiptende gi adek. Jaod bura ni en ng'a nikech yude yot to pogore gi ng'ama idwa dhi manye i kor gweng'wa kucho ma samoro pod idwa ng'i ni simbe ni kanye. Jaod bura yot idhi kacha tikawe e bunge kata kama gi ong'ere. Osiptande cha bi ng'eyo. Osiptande ong'eyo. Ma en registration number. Koro kaw osiptande ni kaka mega. Warito luok sekta mar thieth. Warito saboro. Kaka warito saboro. Nyakore ndalo moko nowacho no biro miyo wa list mag jo Al-Shabaab. Mag jo Al-Shabaab mane ni kocha. Pod warito nyaka sani. Weche thoth nyakore ga jwang. Chiko michiko ji saboro go ne thoro lewo. Kasongo Polo menyo no wer moro ni akeni no wer miluongo ni Atis Yolanda ni nyiri ohero saboro. Wach malich ahinya. Atis Yolanda nyiri ohero saboro. Kama koro sabedi. Kasongo Polo menyo. Nyakore mogi wato saboro bende wabro tere achiel kachiel nyaka lok tich mar duol mar EACC kama bende gavana machon ma Bungoma County Wangamati onego beni koro chope nyim lok tich mar EACC kaloro koda weche mag mibadhi ma koro mule e kinde mag loch mare. Mano bende na achiel kuom weche ma bende wabro dhi nyime kod luoni kok winje kendo kok inene Ramogi TV ng'eni ok otimore. Mae od fwambo kende man gi thoche gi nyalo mar menyo ni weche mopondo waketo gi ewi mesa nyakwar Mogajwang nikech lony gi rieko gi tuduk malach ma bende wan go mar ng'weyo gik moko manitiere ma onego beni koro chope iti. Mopogore kod mano en piny owacho mamalo kokalo kuom bad migawo mochung' weche mag pesa yande ochako chenro mar EGP. En yor nyiepo ma itiyo gi lony manyien manyasani. Wach manyaka sani okelo paro mokikore. Riwruok mano mar COG mag governors kawuono bedo kod romo moro moyiedhi mar temo ng'iyo matut wachni kanyakla kod weche mamoko mathoth. Jood bura jomokalo chien ne ogo nduru ka giwacho ni en chenro ma ok gimor go kata nade ka gikwayo jatend migawo mochung' ne weche mag pesa John Badi mondo yie owe oketenge chenro ma kamano. Jatend migawo mochung' ne weche mag pesa onano ni en chenro manyaka dhi nyime ka igeno ni kawuono ni yore mag nyiewo mag mwandu mag sirikal en chenro ma onego beni koro chakore. Dwe mar 4 higani ema ne jatend migawo mar pesa ne oyawo chenro makama kane otemo lego ni ma en chenro mane dhi keto weche thuolo weche mag nyiepo kendo konyo dino mibadhi manitiere. Wach manyaka sani kelo koko ang'o manie iye ken en wach ma nduru odwa bedo mang'eny ndi nyaka ne buke kokalo kuom jood bura giwegi ma bende noloso chik gi regulations mitiyogo gi Ministry mar National Treasury mamiyo thuolo tiyo gi chenro mar EGP ni en koko mane. Wakunga kete obed mayot ahinya yo mapiyo piyo ne japiny. Yes. Mondo temo winjo gimiluongo ni procurement. Yes. Nitiere nyiewo mar mwandu mitiyo godo ma sirikal tiyo godo e chenro mopogore opogore. To nitie koda ka orak michiwo ne jogo ma bende chiwo mwandu ma sirikal tiyo godo e sectors mopogore opogore. Kuom ranyisi ka nitiere kata mana apis sirikal ma tayo chenro kata wachni Huduma Center. Idwa dhi omo mwandu ni moro, idwa dhi okawo chenro moko kata mar kawo pande mari Huduma Center kanyo. Nitiere masinde mitiyo godo iye kanyo. Sama igo ni chapa oboke midwa dhi omo no. Masin ni sirikal ka ng'iewe to nitiere kaka ji oro kwayo margi mondo gin ma migi thuolo gidhi giwer giduog gi sirikal. Koro mano en nyiewo ma sirikal nyiewo godo. Sama sirikal nyiewo ni to kae ma ithoro chieme gi kalam e higni mathoth mokalo kata higni mosebedo ka sirikal tayo chenro mage nyaka ne Kenya yudo uhuru machak bedo kod telo mare. Orege ichiwo kendo nyiewo timore. Nitie nyaka kalembe mag opis, nitiere koda ka buge gik makamago duto ma sirikal tiyo godo. Miya paro ndalo moko mane ka wachako bedo gi sirikal mag kor gwenge. Mane ng'ato ng'iyo wheelbarrow. Nan carcinogenic. Nyocha kae donge achiel kuom gik manyo MCAs ma Kericho ywak ne governor margi ni soda mar mililiters 300 inyo nengo siling 500 chupa ka chupa. Koro mano kaka ichiemo gi dhokalam. Dhokalam ni iyudo kochiemo ma samoro ng'ato omiye tich mana mar dhi ng'iewo odhi ong'iewe tishu ni waluongo gi dhulu yao. Oboke marachar manyasani manyasungu mitiyo godo e seche ma ji
dhi kar yweyo mar gine udi matindo ka udi matindo piny pod okinyi ne samoro en gimiuso achiel siling 30 to nikech koro idwa ni mondo chame iye kanyo ng'ato dhi kete iuso siling 60 koro magi ma sirikal ne ng'iyo ni samoro yo manyachon mane itiyo godo mana mar otas ng'ato biro ndiko mana samoro ng'ato be wuok to dhi ng'iewe toke kucho to biro loso risite no wuon to ndiko ni gini koro ng'iewe siling 300 to samoro en ong'iewe 50 to risit no nikech oseloso mare chutho ikore godo kendo ma ogo nyaka chapa samoro en kata mana gi sei mar jatelo mowinjore bed ni go sei oseiko sei no chuth nikech sei gi be samoro nitie joma ong'e achudhe mong'e winyore gi mar jowetegi koro magi gin gik mosebedo ka tiyo kod otas manyachon to mae ma migawo mar omenda kokalo kuom jatend migawo John Mbadi wacho ni ok owinjore bed ni wadhi kama piny oselonyo chope ok owinjore bed ni koro sani watiyo kod lony machalo kama yore manyachon to nitie lony manyasani minyalo ti godo sirikal mokalo be kinde moko yande ne ochake to neno ka gima ne omako mach to koro sirikal ne kokalo kuom migawo mar omenda ni nowacho ni nyaka to gine ne gikete tim e dwe mar ang'wen nochake mbakano inyalo paro ka ne osomo budget to no owacho e od bura ni sirikal migawo mar omenda dwaro ni mondo mi one ni kochako dwe mar 7 chenro mar nyiewo mag sirikal gorage duto mag sirikal tim kata kwa kokalo kuom mbui mano manyasani makoro iluongo ni procurement to kendo jood bura nopuoyo kendo nopamo kendo bang' somo mar budget jood bura gi nokadho kendo nopuoyo ni ober yore mag geng'o mibadhi oseketi kata weche mag nyiewo bende weche mag nyiewo kendo inyalo paro ni budget mane isiro godo chenro ni maromo milion 565 ne jood bura opuodho ne John Mbadi mondo mi ti godo ning'iye ni en chenro makare madieri to en chenro makare to ng'ur nitiere ma wuok kuom sectors mopogore opogore makoro owinjore bed ni tiyo kod chenro ni ng'ur mokwongo wuok kuom riwruok mar governors kech gin thothgi makoro sani gitayo sector sirikal mag county to kucho ching'e ni bende nitiere chenro mopogore opogore madhi nyime mana ka sirikal mamalo tayo chenro mage to migawo mar omenda ng'iyo ni lero kosebedo ka nitie king'o kata mana kaka ne chapni obede kinde mane okel IFMIS ma thothne seche moko ne chuno ni koro ni dwani mondo koro lore IFMIS matin mondo giti gi yo manyachon nikech samoro ne giwacho ni odigni nitiere korka IFMIS samoro pesa odeko samoro pesa kodeko cha to nitie chenro moko modwani mondo koro tigo aroya koro ng'ur wuok kuom riwruok mar governors kotelne kod Ahmed Abdullahi ma bende koro sano telo negi ywak margi adier ni en yo manyien manwa ni mondo mi kete kidam alonde kik kele dichiel tichako kete e tim kech no winjore be ni chako kete e tim tarik achiel madu mar 7 higa ni makoro sani winjore be ni mane chenro matiyo ma sirikal osedo ni mane manyaka ti jogi ng'iyo ni king'iyo digni manyalo bedo e chenro ma ichiwo ne jopiny to samoro kidek ng'uko kaka gichiwo ne jopiny chenro gik mowinjore bed ni ng'iewo mapiyo samoro koro kawo thuolo malach mondo koro ng'iew to penjo chak bedo ni ten gimane ma kochaki to nyalo bedo mayom e chakruok mare koro mago bende nyalo bedo ka nitiere kanyo ywak margi ni bende mana kare nikech samoro aruya ma ochake godo kapod oketo mise motegno piny kidek ni samoro nyalo ketwa kama koro nowachope gi sekta mar somo ma bende jopuonjre noket gi yo manyien mar siro sombgi magikone ochako lok kendo ma ji chako duoke yo mane chal kagima ne tiyo godo nyachon koro ne gin kod ywak makare to mak mane onego bed ni en ywak mibire ka lweti ler nikech ok owinjore bed ni en ywak ma samoro governors bire ka nitiere paro machielo mar mondo mi gini kik dhiyo mondo thuolo chiwre mar ka nitiere achudhe moko bende ne yudho mo kacha gidhi ma nyime kod yudho koro mano dibed gima rach ahinya nikech kada mana bura mar IBEC michwe kom gi jalup jatend piny en wach ma bende giseyalo mane winjruok ni watema nena koro temruokno ema owinjore bed ni koro ne gichak gidoko mane tok pasia gichak go mbaka ni ne wachake kama ka winjo ka ng'ikruok nitie wadoge kama to ka koro giwuok e laro ma koro ne ohigoe e pap oko kani matin nitie lwedo moro mok ler nitie ng'ama ok dwa wacho adieri kamoro jatend piny kane loso ni winjo kowacho ni nitiere kaka gisefwenyo ni nitie kaka ji chiemo ma ng'ato samoro owinjore bed ni orak kawo gimoro bilion 10 to en orak odhi ondik malo kucho bilion 50 to nyisi ni koro 40 moro nitie madhi lal kamoro
Koro mage gik ma ka sirikal ng'iyo to ng'iyo ni samoro lal duong' mokalo. John Mbadi ma jatend migawo mar omenda wacho ni kaponi oket gini e tim to kata samoro iko omenda ma koro wadonje masane niyo giko ne wadhi loso omenda maromo bilion 200 mowinjore bed ni ne lal e yo manyachon to sani wadhi kungo mwayude bilion 200 mongirore mako giko ne koket gini e tim e yo motegno samoro wanyalo biro sevo kata wanyalo biro reso kata trilion 1 e higni mabiro nyime to mae mana kaponi en gimotim gi lwedo maler kech samoro kata mana masinde ma koro itiyogo manyasani gi gin bende dhano malosogi nikech kompyuta dhano machike giming'ise nogol emogolo Kizungu wacho ni garbage in garbage out matiende ni gimipidho kompyuta cha kadonjo e dhoge emopuso gi chien ka wuok gi katoke koro kimiye taka to taka emogoloni kimiye maleto malere emogoloni koro magi bende dhano ma pod tayo goseniyo kata kane okel chenro manyien mar ombulu migoyo ombulu ma wayiero godo ni pod nitie kod ywak maka kacha kech samoro gimane Aturu moro kete iye kata mane Gregorio moro Jose Camario moro kete iye mang nogol kocha koro mago gin ngur ma pod ni na dieri ni gin ngur mane kare to mak mana ngur gi nyaka to ngini to gin ngur tinyalo res gi yo machalo nade mondo kik warwak siasa gini kaponi nitie ngama samoro kwedo chenro ni nikech paro mar mondo mi ji oti gi yo manyachon cha mondo eka yuto moro mosebedo ka wuok kecha oyudre mogik kapod okawene ng'ane ne Fred gima duong' ma sirikal nyaka ng'i ni chenro mag tiyo gi lony manyasani dwaro tiegruok nikech apise mag sirikal gi nitiere moko ma samoro nitiere joma samoro ok osebedo ka ringo kaka lony ringo koro nyaka to tiegruok bedi makinde ka kinde koro chakruok mar gini en chakruok mare kokalo kuom tiegruok ywak ma jogi nitiere godo ni samoro apisas mag sirikal pod ok otiegi moromo kata kamano nawinjo ka jatend migawo mar omenda wacho ni gisechiwo tiegruok ka nyicha ne gichano mondo mi gichak keto gini e tim nyicha ne gintie kod dwaro mar ni apisas mag sirikal mi tiegruok to kod jouso gi jogo ma yudo rak mag ng'iewo mwandu ka miyo sirikal ne gigeto supplier kata joma chiwo mwandu ma dirom 7,286 mano mane winjore bed ni miyo tiegruok kachop dwe mara tarik 25 mara dwe mara 8 to gi John Mbadi wacho ni gisego okang' mar neno ni gitiego jo suppliers gi kende kwan mane gidwaro mondo pe gitiegigo kendo tiegruok machielo ne en mar apisas mag sirikal gi makoro winjore bed ni tiyo kod gini maka poni in ng'iyo no tase mi igo signa chaka timiyo ja ng'acha to ng'acho tero kucho tedhi timiye gicha sani kore dhi time mbui erokamano makoro king'iyo sani iwacho no setiege ji maromo 840 magin apisas mag bede migepe mag sirikal nitiere jogo ma bende wuok e kembe mag sirikal mopogore opogore bende winjore bende miyo tiegruok to nitiere apisas mamoko bende manyaka to mi tiegruok eka koro chenro ni odhi kare koro giko ne to wacho ni gisego okang' madirom mana 90% chiwo tiegruok mak mana ni nyaka to waneni ten tiegruok ma bende inyalo kete tim ka koro masindi ochako tiyo maber koso oyo erokamano ing'eno biro bang' ka jatend piny oseketo koke wach paro mar chik biluongo ni conflict of interest bill masani en act dibed ni jood bura gi josiasa moko ng'eyo gima ok wang'eyo mae kaka mokuom jotend nyocha oloso jood bura nyocha oyango ni bedo ni wadhi donjo chenro mar nyiewo mwandu e yor mbui en tok chik ujana kaka weche nobedo laro mar bunge nyakwara mogi This EGPS, Mr. Speaker, the purported circular clearly contravenes the Statutory Instruments Act, Section 13 in its entirety. In its entirety, Mr. Speaker, there was no public participation. It was not brought to this House within 7 days. The Speaker has not committed to the Committee on Delegated Legislation and all other parts of that Section 13 of the Statutory Instruments Act, Mr. Speaker. Submission of the Committee of Delegated Legislation that this House annuls in its entirety the Public Procurement Regulatory Authority Circular on the enforcement of compliance with the mandatory use of the EGPS by all public procuring entities as circular number 4 of 2025 for contravening Section 27 and the Constitution and all other enabling laws. The law says that you are allowed to use electronic or manual procurement system. So if you want to tell the country to use only electronic system, the first thing you do is to change the law. You start from there. This circular is just a piece of paper.
This one written by which ministry is that? This is just this is an opinion he's giving to the ministries. Because where there is a law, you cannot change the law by a circular. You can only change the law through parliament. Mano ot maduong' ma iloso godo chike jakom mar Council of Governors mabende kawuono ni gibura moyiedhi e wach achiel logo ni nyo loso kama e wach mar e-procurement ni. For the governors, the main thing is the functionality of the system. Is the system working? Yes or no? And we only get to know that from the people that use it in our counties. Because when the system doesn't work, then it gridlocks the service delivery. That's the discussion we're going to have. What we have a problem with is if the system is either rushed and it's not well piloted successfully before it's fully implemented, and if there is no parallel run in case it doesn't work. Because some of the things that we're procuring are things that can't wait. Gik moko magenyo gin gik mok nyal rito. Be wantiere kod chenro moro marondi maka diponi lony manyien ni orem tiyo inyalo tigo. Jatend migawo mochung' ne weche mag pesa John Mbadi kod jatend piny Kenya William Ruto odok ne chenro mar e-procurement ka giwacho ni ma en chenro bende biro geng'o lal mar mwandu mag jo Kenya ka en chenro ma bende jatend migawo osebedo ka nuoyo ni giseteme ni kendo tiyo e yo mowinjore. Winyane kaka jatend migawo nyocha oloso kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto e wach mar e-procurement. And in procurement, there is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora. Kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Ndalo moko serikali nobiro gi gimolo ne price list. Nengo magik moko mane chiro. Ka en kalam maseling 20 okonego bene okalo sling 20. Magi te ne obiro kata kamano president wacho ni onge dok chien maka okidwar ma tich moro machielo. John Mbadi bende ngiso afisa mochung' weche mag nyiewo ni kik uwinj weche mag jo masundu gi weche moko manono gi nikech kanye dag gi mar ndongo. Victor, adwa ng'iyo gine gi kore ariyo. Yes. Koma ber gi koma rach. Yes. To mokwongo kineno sirikand mar William Ruto okaso gimoro. Kendo ireto mitere gi ng'wech kamiyo madhi pinga Rus. Kaka shano noreto go. Senyo madhi pinga Rus. Ng'at makoro nyis ni bas. Osengise ni speak up for forever all your peace. Meto. To pod in mabor in kae tiwinjo na Rus nitie kuma timore. Ng'wech mang'ano dhigo makati maki. Jayalo bo winjo kosewacho kujo ni ng'ama nigi wacho chungo wuo. Ko kamano to mungri kendo leng nyamilele na milele. To gari pod deki. Kineno sirikal mar William Ruto jo osaso gimoro gi ng'wech nitie wach e toke. To kapok abire wach e toke. Yes. En ni paro ni en paro maber. Mano gimokwongo. Nekech changes to nyaka wayie. Nekech ng'ama nong'eyo kata mana computers gi no binda lo machon ka ne wacho. Kata mana if miss ma kuri tiyo ne. Ne onge ng'ama nong'eyo. Changes nyaka wayie. Nekech kata ko otime sani sirikal mabiro pod biro timo nekech kama koro dhano chomo sani en ni gik moko itimo gi lony manyasani. To gima duong' ma gini ni godo ka ni gini dhi golo achudhe e pap. Odhi golo jo pap. Papo dwanyore. To ala mang'eny migo Nairobi ka en ohand pap. Sama uwe nitie jo sude ma ng'ato no rwakore na gache e Prado ne kamoro bire ma gimo chiemo godo en tendering system no. To bendo office sirikal motiye be onge. Ing'e ni gini koro en power governor nikech en governor. Koro wakil niko kaka ikele no. En orwako suit makipimo to chalo gi manya kwar Perez ne king'iye maber en usi pamba ken koni Nairobi ka itimo gik moko ariyo irwakori maber maler kabisa tireto matek in garaka seche tem bas sai matin kata gimitimo onge itwere ka gitwere ni to in garaka igwenyori town mana kama idhi koro gini mokwongo dhi golo jogi nikech jopap gi gin jolwet wajumbe gi gin jolwet governors
ndalo kane gavana moro nitiere City Hall kama ok adwa luongo nyinge. To nineno ka dhano ne ng'eny, josude ng'eny do City Hall kanyo. Magara sama wuoye gintie. Gin osiepega. Jogi gibiro promise tenda mikawe ka county ka. To tenda go kanye magi chieme. Iwinjo ok ni gimecho. En mani bi mi tenda lakini gino kale lwedo. Koro mae sama gino kale lwedo, the moment ma gimoro kale lwet ji mang'eny, nengo gino dhi malo. Kiwuok idhi nyiewo kalam mineno malong'o aina marani, idhi inyiewe dichiel kacha. Opogore gi ka ng'ato nodhi ome kama inyiewe cha embe ochako kelo nikech ok obi gi tiende. Jadiere nitie. Koro the moment migolo jo middlemen gi ka tiende ni lweny ni ka nikech jadiere ni bende nitiere kaka embe chiemo gi joma ni e apisi. Koro mae kami chieme ahinya en tendering ka. Nitie jo mang'eny mani ania gi welo mabiro pacho ka Victor. Mang'ato biro nyisi ni an wenda donjo kiny. Wende gi oae pinje mako ka biro manyo tendering pacho ka. To sama ikawo gi airport ka mikele gi ka ok adwa golo siri mar jopap mang'eny. Tiende niya, nitiere kaka ichieme. To ang'o momiyo governors pingo gini? Victor, kawuono kinono maber dhi e county tiwach ni miwa jok moseyudo rak te. Kaiti igol form 12. Igol form 10 man gi jok man weg kembe go te. Jumbe gi king'iyo kata mano omenda mar CDF be mweneno gimokieni. Tinga ma Pandara gi kambi mineno Pandara ole maramno, tinga mar Mujumbe. Ka ok mare to mar wuode. Sikul mineno igero no, migere kor gweng' kanyo gi pesa manyocha sirikal ochiwono. Ng'ama gero sikunduno, jok mafundego to mana jogweng', lakini ng'ama mi tendano en na Mujumbe magero sikunduno. Moko tindo wuok nyaka bando miko e sikulu gi ginene gi oganda gine magidwa ni gichiw, gichano godo principal e kor gweng'. Koro mae e gima gini dhi prokiwa nikech koro inyalo dhi kacha tiyudo ni Ken ema nomi gini. Achiel kuom gima nchampani wacho. Yes, chik mar procurement wacho niya, ng'at mochiwo nengo mapiny to nyalo timo tich e ng'ama onego bed ni imiyo tich. Tiyudo ka ng'at mochiwo nengo mamalo emomi tich. Ka ni dwaro kalam ni wawach gi dhok mayot, to ng'at machielo okuot ni en kalam ni odhi kele gi siling adi 100. To Ken wacho ni an kalam ni ang'e kama kayude tadhi kelo nu kalam machal gi magi siling 20. Tiyudo ka ng'at machielo manowacho ni en odhi kele gi 100 cha emomi tijni. Mae penjo mane mbadi penjo nikech koro wadhi neno ni kar quotation ka Ken nowacho mare 20, gavana nowacho ni en odhi kele ga 10, Victor nowacho ni en odhi kele gi 100. Eka ng'at machielo bo wacho ni 70. Ang'o manomiyo ikawo jamia ni kor dhi penji penjo. To gikata inwang'e system. Koro mae ma jogi ok dwar. Kamane gi chandruok, mano to ber ndi nikech okelo tudruok malach ahinya weche mag kedo adieri mar oro kwayo ne kembegi. To wan gi tendering committee moro moyiedhi madhane mabetie mang'ado weche gi governor. Koro ka kama tendering committee ni bende lwetgi dhi mokie. Nikech Victor gimichieme go pacho ka ima wacho ni en tender tichieme nyaka State House ok gine ka kende. Koro samoro jo State House bedwa ne giywa gigi machiegni to kadwa biro kanyo monde. Tendering committee gi ema chiwo ni ga information ni baba in dhi ket gini kama. Wanyisi niya mana kaka tich mora mar sirikal kineno ko landi gine ne Victor. Kikithagri godo ka ok ing'e ng'ato mbele. Iwinja kaka tenda ni bende ipenji by the time milando gigi no seng'e ng'ama idhi miyo gini. Ng'eni wan ka ok wabede to wuondo jopiny. By the time midhi land gini no seng'e ni ma mar Ken. To nyake sirikal bende tenda mamalo, iwinjo ka tenda kandaro chopo bilion mathoth. Ikoni mano mar ng'ani, mano mar minister, mano kuno be kiki chandri godo. Iwinja. Koro gini chalo pand Kisii. Mang'ado koni to koni bo ng'ado. Komachielo oberi. Mak mana ni komachielo bende ipenjruok penjo mathoth. Nikech mana koro kaduogo komachielo mi penje niya, nto gimoro amora mineno ka sirikal mar William Ruto kete sina ni kedo riembo mapek. Makoro ng'wech miriembe goni. Moket koro mbadi riembe ni. Ang'o manomiyo public participation ok otime gini. Mondo mine kel jo suppliers gite. Onge bura mwaneno ka gin godo. Wajumbe be koro wuoyo ka gima gine suppliers. Wajumbe gi tiende ni koro nyisi ni kare gine supply gimbe kare giloko ga gi piny owacho. Ng'ama noloso chik gi regulations makoro idwa tigo ne. Donge mana od bura ka.
En mana od bura ka nikech onge chik minyalo losi maonge public participation, onge regulations minyalo tim maonge public participation. Koro kama giwinjo gi ywak niya, iwinjo ka giwacho ni chik no en nyadiri. Chik chalo mar IBC mawacho ni ombulu inyalo kel manually kata inyalo kele digital. Koro luwore gi kako biro. To ne ging'iyo gima biro ma manual cha. Koro circular mowuok kambadi modhine gini. Koro wacho gi niya, gini nyaka koro time mana digitally. E-procurement nyaka koro wuoro mana gige ugi ang'o mbui kokale lony manyasani. To Victor, lony ni mana kaka iwinjo wacho ni kata mana doho ka nineno ka nochako filing nochakore ginena digital wakinde nopingo kendo ji nopingo mang'eny. Sani koro ginyisi ni en gima berie marach nikech ing'e ni tendering ka kisetimo tendering ma bang'e ni setimo tiyudo ka kae ma samoro ng'ato olose documents gi maber to ng'ato dhi wuodhie moro madiere. Kose wuodho to ng'ena ng'o ma ibi wach ni gini ne ok igolo CR12 okiketo ka CR12 nini to sato serumo koro mae miwacho ni amari njo kwa yudo koro koke ni penj secretary to winjo wilo kiketo gini ni gino na keto ni gini wiyo will but ka en system kacha to onge kaka itimo nade. Koro mogik niya kama sirikal koro okwach godo wach maler ni system ni dhi kawa pesa di jomoko wacho ni en bilion 5 wuon system ni kaka mana kaka mari citizen cha okonyiswa ni to en ng'a iwinja okonyiswa ni to wuon system mari procurement ni digital system ni en ng'a en pesa di functionality mare mi winjo governors penjo ka ni samoro winjo ka obiro bet no otiyo sama tino kotito ng'ato to deadline keche ming'e nyalo tiko de marach deadline no sechopo to system ming'e mar sirikal niko ka ni yor documents gi baba koka ok dhi. Koro magi gik manyaka goye mbaka nikech en paro maber lakini piny owacho nyaka wuothe gi ji te suppliers gi wuoth godo county government bende gimbe gikel luro ma gin godo bed address members of parliament okel luro ma gin jok mamoko ma bende loko nikech ing'eni ok en na loko ok en na tendering kende gigi te ma ji uso ne piny owacho ka egi mondo gimbe gikel patch gi kae tiyudo nang'o common ground en ang'o lakini kineno kidhire ahinya gi ng'wech mine ni idhire godo kandiga mokwal no wach nitie kapok adoni wach nitie wach moro maneno ka gidi kanyo inyalo wache kapok wadhi wach machielo. Gimoro maparo na wach mayande ne wachi kod Mosenendo Fares Oluoch Kanene mane wacho ni samoro amora mitemore gimoro manyien ndekne gichapne ging'ikni nyaka bedie. Koro en gima kare mondo ji ogol duondgi nikech kok igolo duondi to mano be oversight. Ka koro ji ogolo duondgi to samoro kuonde mane nyaw moko nyalo bedie masin no ma ng'ato ne nyalo keto yo ma en makonye godo koro odhi luoro koketi okora gi moko iye. Erokamano ahinya nyakwana mogi anno ka saringo matek wadongi dakika maromo 7 kama to watieko chenro mar kaka waneno kinyi ma kawuono. Mopogore kod mano eni mbako osebedo ka gore higni 15 nyaka ne wachak bedo kod katiba mar piny Kenya ka wan kod sirikal tieng' diriyo sirikal mamwalo ma counties mekwa to wang' dede ma onego bende ng'iyo kaka sirikal ma counties tiyo en county assemblies ma bende iye kanyo nitie kod joma wayiero kod joma duond buche mag siasa bende ogwelo ma ochung' ne kidieny mopogore opogore waluongi ni members of the county assemblies. Bende gisetiyo tije yo malong'o nyocha ka endi MCAs ma Kericho nopedho ombulu mar golo oko governor margi ma nyocha gigole oko kendo pedho wachgi e bunge mar Senate kaka chik mar piny Kenya ka dwaro. Kata kamano mbaka mane gore bunge mar Senate kod kit penjo mane okinde ne penjore kinde ka kinde ne okelo penjo mathoth ni dibed ni wan gi fuok kuom joma wayiero e lemo mag MCAs. Governor nyoy neno kaka yawuot piny gi nyipiny thuth ni duoko penjo e bunge mar Senate weche mag teknolojia e yorgo kura jok ma jo kanisa ma tuklu mane poko madho gimoro amora kata chae nyo nitiere ma endi penjo ni to ndhadhu mag jotelo ma wayiero quality ma jotelo ma wayiero e udi ma ng'iyo ka governors tiyo gi pesa gi to nitie mang'eny to nitie mokwongo ka mus mar Caleb Obumba mano ja sikunda uko na musi to gi Ken Muga akaw mos Caleb Victor nyisi quality mar joma wan godo nikech ing'e ni kane ing'iyo debate manyo nitiere e bunge ka koro MCA kwayo ni uyienore yago gini gi dhowa kizungu lal weri gima no lal siacha maja bet no wacho no weya nikech satin
but gima nyo waneno kwa kuom MCS makericho ka macha e picha ma wan godo kuom MCS ma wan godo to nyisi gimomiyo kuo gi mibadhi dhi nyime e counties to jogi ok nyal mako. Ndalo moko moro nowacho ni anyone mature anyone machua kosomo twak tiende ni gino lalne. Koro ing'eni chon nikech wabedo gi improved councillors machon. Ing'eni councillors machon kane ikawo ka ng'ato kata kia somo nyinge ibisomne nikech kama ni ji betie ka ji go mbaka e twak ma ji ng'iyo bill ng'at ma kamachi penji to budget mar county to nyalo goyo kogno nade e committee ma intiere kang'o miye books mag account moduogi mondo mi koro som gicha ka ene budget committee mondo mi ong'ini to project gi pesa mano okel ne jopiny chal nade. Mae momiyo nitiere runaway corruption e counties nikech kaluwore gi kit MCS ma wan ok gite nitie MCS malong'o nyalo paro wich maliw ma MCA kako siepwa japi ni godo Eric lakini nitiere MCS moko ma kiduogo ng'iyo to koro yudo ka kare county ni nono taina gi bende ma gavana soero kech kadwa tiyo gi dhok mapek lakini ng'ama samoro wiye ng'ado kata samoro ng'ama ok riek tije yot nikech en gimoro amora minyise ubiro winjo. Rieko ni onego beni yiengore weche mag book ma isomo e klas ni kende koso nitie rieko mar monyuol godo ng'ato bende. Rieko monyuol ng'ato ber lakini nitie kama ok nyal konyi. Chik moro nowacho ni at least ng'ato bede gi post primary education. Minyalo somie gimoro ing'e ni ma budget ing'e ni bilion 3 kigolo makama kigolo bilion 2 to dong bilion dong bilion 1 kata mana kwano ne Victor ka inie duka ni to ikia duoko change to inie duka diloko ala tek ma ng'ato kar miye change mar siling 50 timiye change mar 100 tieni giri cha imiye michaki mede gimore e wiye. Koro magi e kinde MCS mamoko wan godo wan gi MCS maduoko change mokalo e duka to sama giduoko change mokalo e duka ni duka magi use ni en mar jopiny koro weg duka gi ema inyore jopiny ema inyore koro en penjo niya mana kaka nja wapenjo nto mai manyocha jopiny oyudi maber ni nyalo yieri jok mano ochung' te no yiere nade samoro wacho ber godo samoro simono ber godo lakini koro jopiny nyaka ng'i quality mar representation nikech ok wanyal complain ni gik moko ok dhi maber e county ni governors ok tich maler ka MCS magin godo monego bed ni goyo kogno to kelo mae kare momiyo kata debate mane counties gi Victor ok yudi nikech king'iyo kata Hansard gi mondo inwang' debate mochwiny minyalo kele bill moko ket ng'acha kata bill chato onyalo ginene nang'o kata onyalo chuo kata chik nang'o moparie kaka inyalo chugi e chik Victor koro mae dango par chik nade koro ochwakore koro paro ni wan pod wan matek to thuolo nitie mar rekebisha gigi tena kech county bedo mana maber kaluwore gi quality mar MCS mantiere county no unyalo bedo gi MCS mabith to governor wiyo moko to county bedo maber nikech county ema timo oversight mar governor county assemblies county assemblies erokamano Ken wach ni nyoma kigi wuora ahinya nyaneno kineno twak mar thicho oko gabna machan obwoga aparo ni komni mana kana wache kinde mokalo komni gik japiny kawe maweth kom mar MCA ne winjire bed ni wachako ng'iye motegno nikech kanyo mane adundo mar county mane kama county yweyo nikech chik ilose mondo mi county no ti nyaka bed gi chike mondo mi budget mar county ti nyaka kal paro mar chik budget nyaka kadhi e od bura nyaka los budget ilose e od bura no nyaka los paro mar chik omenda ma higa ka higa ilose e od bura no koro aparo ni japiny nyaka to ne ni kom mar MCA ok en kom mibro ka to wacho ni ng'ane wuok e dhot makama ng'ane wuok e dhot makama ni ng'ane wambe wang' ni wambe anyuola waka golo ng'ato wakawe kom MCA wakete ni kom moro ma ok wene aweya ng'ata kamano ng'ato nyalo bedo ni en gi paro maliw to bede od bura dwaro lony mar somo kanyo onge gimachielo ni samoro ito no kidhi e skul nyaka klas madwarore kama to mak mana ni intie gi paro mariek mar ng'ama nyalo bedo mariek manyalo timo achiel adek
Mount nitiere kata mana dana maperes cha ok inyal miya alufu kama mongisi ni mamia bichu mongisi ni ma alufu kendo kaponi ore gir 200 to ngeno bedo kone 800 mano en paro mar dhano maliw ma dhano nyalo tiyo godo nyaka thone to od bura nyaka bed gi rieko mosom e class kanyo to onge shortcut. Anyalo paro kane od bura MCA machon ma East Kamagambo ward nochiwo sigande koro ok daluor mar wacho Joshua Ongoma kane wacho kaka en odonjo ka koko oweye gi class 8 koka nodonjo MCA ma East Kamagambo kendo ne piny obedo ne matek kineno sigande moko mosebedo ka nitie mana osewacho gi ute fwambo nobedo ne matek kata mana tayo kaka do ta chendo mage kaka MCA koro nyisi ni kata mana loso chik ne bedo matek to giko no duogo fwenyo ni kare somo ber men no ko duogo ndikore mondo mi yud kata certificate mare mar KCSE makine Jacob Kaimenye higa mag 2015 no miye bank otiyo KCSE koro nyisi ni kupogore kod twak minyalo wacho ni samoro kibere wuoyo ting'e ndiko tingi paro maleo mano be wanyalo wacho ni ng'ane to ng'e loso chik onyalo kawo chik to loso manyalo biro konyo county mare tikadhe gi od bura kata ng'ato no nyalo kawe to dhi time loye koro mago de gik mapod wanyalo dewo to mak mana ni sama igolo ng'ato mitero e od bura mar county to kawe uru mana ng'ato kaka do yiere ng'ato madhi e od bura mamalo ka mar bunge ni nikech king'iyo to aparo ni mana ka Raila Odinga ni to wacho kanye kama adundo mar county yweyogo akapo ni gimoro dhi marach e county kacha to gin makata mana jotend migepe mag county matayo sectors mopogore mag county gin mapod giluongo gi kendo giketo gi tesre ni itiyo gang'o ka no aketo budget maromo kama ma itiyo gang'o ma ang'o miyo kotimore kama koro gin magin gi ting'no mar manyo ni sirikal mar county tiyo nade kapo ni nitiere ng'ikni korka lony margi gi somo margi taparo ni kanyo to wan gi rem to gimogik waseneno dongruok e kit yor bura ma samoro wayiero kokalo kuom twak nikech wantiere komiluongo ni Bunge TV matinde tang'onwa achiel kachiel en kinde makoro nyaka tigi lony manyasani mondo watang' gik madhi nyime od bura gi makapo ni en od bura mar Migori kata Siaya kata Kisumu to gibede ni wambende wanyalo neno gi achiel kachiel kata ka en YouTube mondo wang'e ndang'a giteme yie kucho dibed ni giwacho dhok mane kucho giwacho dhochi koso en dholuo koso koro mago bende nyaka teno kang' manyaka wago en usiko mana tingo badata speaker okone aneno kanyo ka cheno war makoromo ose mana chopo ka Cleophas Oluoch nyawadwa Waziri John Mbadi Mheshimiwa John Mbadi FCPA John Mbadi CS National Treasury wacho ni EGP system is developed under open source standards and is not a priority system, meaning that the National Treasury will not incur the huge annual costs associated with the proprietary systems. The system is owned by TNT, and after development, the National Treasury will have full access to the system source code. Of course, there are annual support subscription fees that will be paid, but comparatively, the cost for maintenance of the EGP system will be much less. Mano CS John Mbadi, mabene neno chenro ni Okinyi makawono. Yes, you need to communicate that information clearly to the public. Because wawach ne kaki winjo kele. Gimamia aero CS John Mbadi ni is available to clarify. Mheshimiwa, Jopin may not have the ability marde manyo this information. Whatever you are saying, have your people, let them go on the ground. Where gilero watch name, manaka new lere, chamondo miginge number 1. Gichagi background. Gimomi wakelo system ne. Exactly. To chike molos ma yengo system ne. Gimiga umajo udbura nane go. Pesa mano kete system to procure this system. Kaka neo bedo open tender no. Exactly. Makambi chelo miyo rak mar kelo system ne. Magote gika kodhitiyo. Ginga biro tae. Gimiwinjo wacho ni. Beri malich. But it is more important. Kuchiwe oko. Masa moro bende ngama adwa challenge. Man gi contrary information. Donko diedo. Nekech ka ento winje kama to wabunge okwinje. Ire gimomiyo ginana information ni bende gisemiyo governors through COG maromo sani. Do they know that?
It might be a good thing, but failure ni okuchiwo information to the public. My mom you wanyi so Mheshimiwa John Mbadi. Public participation, man, civil society. Sit down with them. Let them buy the idea. Let governors mondo kawa idea ni GMPs mamo. Kinika koro waziri chuna kizungu matoto. Mati yoga manaka chimo godo. Mondo buy this idea. Mondi work giji. Work with the people. Mok ni implementation tell the information. Erokamano. Saonga do wakanya kwa Mugajwang. Wach mari mogik ma ingo Ken Muga. Kaka wanene di kagima koro rumo ka nikech osehadho sa mar mbakoromo Cleophas Oluoch dhi bedo kod jagoro mongire migao mar nyithindo mano CPA Karen Agengo mabende gibro gogo mbaka ka wang'iyo ratiro mag nyithindo nyakwara mogi matwak moko nego beni koro weyo oko. Ken, wach mari mogik? Wach mogik en mana ne kaka Fred mana maratieko goto osewache. Koro sirikal kaka wathulo mana kane gitimo kata mana kane wachomo budget mokalo mane giwuotho maka kacha mangiso jopiny ni mae paro ma wantie godo mae katimo mae budget ma wan go mae paro mar chik mar omenda ma wan go. Koro mae bende time kama maka koninti achuthu moro ma samoro ne nyalo tiyo gi yore moko mag miriambo ne japiny. To we kodiedo. Koro mano e yo ma sirikal nyaka ti godo. Erokamano. Wach mari mogik Fred Gavana. Chire wach mi wacho kacha makoro dok ne county assemblies. Wan gi stations kata magara mag radio to gi mag TV mantiere kor gwengewa. Nyaka koro gima timore National Assembly, matimore Senate, kaka inyalo men quality mag debate, wang'in tuere kaka stations kata mag TV gi radio gi nyalo kelo kata mane yor mbui gi lony manyasani kaka county assemblies ming'eyo godo ni to bende MCA mari dhi penjo mane moduoko bill mane moduoko mondo mi ka ji ochomo 2027 tibiro ng'eyo kirope kama inyalo make go maber. Erokamano. Ka kamano nyakwara Mugajwang wa timo mos wa hadho sa bankine mano kende CPA mano Karen Agengo kachiel kod Cleophas Oluoch biro twak ma oyedhi mamulo ratiro mar nyithindo. Koriti makawuono ubedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye kod dwe mar 9 mar Septemba. Osemana chakore Septemba, Oktoba, Novemba, December. Erokamano. Mochaso osako Kisumu. Okay. Yes. Tarika uchiel. Okay. Juma mwachomone. Pambo tuere. Okay. Biro moko nwaka gikoni. Yudo mo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.